Wakili, ma en watieko. Ma en duol ma iwacho ni nitiere dwaro mathoth ahinya mag. Nitie dwaro mar jopiny ka ni ikel duoko maluwore gi kaka ne ogo ombulu. Nitiere dwaro mar commissioners giwegi kata bed ni gikawo gichamo muma mar apisi. To nitiere ng'at ma komigi thuolo ni gigo ombulu gin be ginyalo gone ng'ato ombulu. Mar adek, nitiere kuka dwaro mar josiasa ma bende ka gi kacha. Ting'eni ka bende en josiasa ma bende moko nitiere e piny owacho. Koro ka akere kekeni ikete Chebukati e rang'eny mane ka watieko kaka no okawo wechegi, dwaro mar japiny, dwaro mare wuon kachiel koda weche mag siasa ma bende jo siasa isebedo lab siasa ka ndi samoro nyalo kata jo IEBC go moko wacho ni bonge magi kikete ratile apare mang malo achiel batin kata zero Amiyo Chebukati ang'wen observing public interest oko observe nikech oko keto environment ma transition timore maber riwo jo pach jimo jo motiyogo e team ne onge team ok en team player at least odong gi dhana adek gidong dhana adek ang'wen osedhi king'iye maber ok en team player jo puonjne jo commissioners ge te ose resign a public communication king'iye maber ok ong'e communicate gi public mondo ji obed kode gima IEBC timo. In fact ochalo ga miyo pressure mondo okokoti etieko tam ne anyalo miye like anyalo kete aboro nikech nitie a lot of pressure wach IEBC ni endi aito ma important ma ji poko ong'eyo motegno ok ng'e ni chik wacho kaka iyiero commissioners manyien koro wan gi environment kama commissioners abiriyo dhi bedo replaced te sana king'iyo tribunal ja aseng'eyo ang'eyo members mag tribunal ang'eyo ni gidhi riembo miluongo ni masitcha king'iye maber koro ibedo gi environment ma 2027 mwadhi ka commissioners te oyier gi president manyien ma en Ruto mano e beginning ma problem ka perception nikech Ruto pod they defend kom mar president ka perception nitie ni achung' gi George Batie moyiero referees te iwinjo koro konyo that environment mar managing transition mondo kik bed ni perception bedo marach ni president Ruto temo rig elections chon koro an agone gero kapod kuom tiyo but clearly ok giwewa maloyo maber maloyo kaka ne giwewa andageno joma donjo manyien ok ang'egi an ok adhi apply but joma donjo manyien ageno ni focus gi bed 100% technology. All right. Technology ok en mana biometric mokito mcha en nyaka kwano kura gi technology e polling stations. Ka gitimo kamano to 2027 mabiro yiero chon kaluwore kod wakili